Kaudhi nyime ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro owacho ni obila mapacho ko bibedo ka keto arita apise mag piny owacho kaka mano to rawere mag NYS mabiro kawo ting' makamano. Rigathi olero ni rowere mag NYS mabiro koro rito udi maideo mag apisas mag sirikal ka obila biro konyo e keto arita e kuonde manigi dwaro makende. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Kaka okang' mar juogo omenda mar siro mokum chenro mag piny owacho e thurka, rowere mag NYS koro biro chako rito mokum apise mag sirikal ute mag piny owacho e kinde mamoko ma edeo. Ma en ler mane ochiw gi jalup jatend piny Rigathi kowacho ni rowere gon kod lony mararieya e jiwo arita kwe. Obila thothgi idwaro ni obi ochwal e jiwo arita kwe e kuonde man gi dwaro makende. We want to have a discussion with government ministries and parastatals and other state corporations to have a concrete plan on how to remove our officers from the security forces to go and deal with crime. Our officers from the National Police Service, we want them to go and fight bandits, we want them to go and fight criminals, we want them to go and deal with the eradication of crime. And the NYS personnel, because they are disciplined, they can do most of the work in terms of controlling people coming in and out of buildings. But we want to have a conversation. Rigathi nowacho ni mano en okang' mabiro kelo omenda ne piny owacho mar konyo mokum chenro mabiro loko ngima rowere. And we can have NYS personnel man those offices at a fee. They shouldn't be free, so that we can create a revolving fund to train more people. That is a conversation that we want to have. Your Excellency, the NYS is a pride of our nation in terms of forging a force of young people that is disciplined, that is focused, and also technically competent through the programs that the NYS has run since 1964. Enyasi manobagi karo maduong' ma KICC boreka midhier mar koso thuolo mag tije ahinya e kind rowere ne en thuon wach mane otwagie. Ka joket mwandu ne oketi orindi maliet mana nigi chuogo thuolo mag tije ne rowere. The unemployment crisis in this country is a time bomb. And therefore, any investor, any entrepreneur, any organization that has a program that will create an extra job is our natural partner and friend. We know that there are a high number of unemployed youth. So what is the story behind this disconnect between the needs of the Kenya labor market and the skills that our wonderful youth have? This skills mismatch is a major concern for the Federation. Eromono bende na oyangore ni e thuolo mar higni ariyo mosekalo ahinya to kaluwore kod midhusi mar COVID-19 jo-Kenya mathoth nowito thuolo magi mag tije. Currently, the numbers of youth that enter the job market annually, which stands at 900,000, is a real concern. Many recruiters in our economy say that they cannot find the skills that they need. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.